whether you like it or not, kata pesa onge, kata pesa nitie, to nyaka tigol pesa. Kori do kasi temoko, bedo dichuo and ting mapek sawa, especially in the Africa setup. Ekini ma ilose weche mag omenda. Dichuo nyaka bed gi omenda mane yie mantiere sani. Bro ka uturo moro manade mondo mi olok pacho oganda wa jogo mantiere alwora wa mondo ne dir nitie kinde ma yuto duono, yuto biro mabup, kinde ma ionge godo to yodage anyuola yo machalo nade. Jogo mosedonje keny moyudo nyaka nyithindo moko luongo achiel ni wuoro, moro luongo wadi kacha ni mama. Okete yo machalo nade mondo ngene dieri omenda to dwarore. To nitie kinde moko manyalo bedo ni onge. Tire kako onego bed ni gipogo tije machalo kamagi mondo mi ng'ato achiel kik ne pek manyalo kelo kionko kod dang mag paro makama. Weche omenda bona Cleopas ok osebedo mayot e daka. Kendo omenda en wach moseketho keny kon gi kocha. Gima nyaka wa understand, gima nyaka wang'e. Pesa en gima biro to pesa en seche moko gima lal. Onyalo nimi kawuono wawacho ni pesa en wendo. Pesa nyalo nimi kawuono. To kinyo chako lal. Tiende niya, oningo wa understand. Kaka jok, by the way, sama ng'ato pok odonje wach mar keny. Oningo gi discuss issues mag chalo mag finance ki. Ing'eni gima watimo marach, ji dhi e keny, tok gi dhi e counseling. To kata mana counseling ma ji dhi ni, seche moko iyudo ka tima ng'owa. Iyudo ka seche moko counseling ni ok nyiswa weche manyalo biro apoya nono. Ing'eni seche moko anyalo bedo ni kawuono antie gi ngima maber, anyalo wuotho kon gi kocha, dhi amany pesa, to koro problem madhi biro kania ni oriemba tich. Adhi chako survive now. Aya kata tich seche moko rum kaka boma ka seche moko nyalo bedo gi tich ka tich rum. Idhi bedo nang. Mage gik ma counselors oningo bed ni nyiso ji kapo gidonje e keny mondo ng'ato bed ni obed gi expectation nikech kibedo gi over expectation tidhi yudo ka udhi nyiru kacha seche moko kane nyuoma nikech pesa tidhi yudo ka sama koro pesa oduono shida dhi chako bedo odni. Aparo ni gima ber moganda oningo bed nong'e gima iluongo ni financial management course ni wa ofakata financial management and both families bedo piny to giwacho ni jokama ma e gima wan go ma e kaka yuto wa en ang'oma ere kaka wadhi timo gigi kendo ang'iso ji niya sama wawacho manyonge gimoro nitie ni budgeting en gima muhimu sana ok inya ichore icha ni ing'iewo gini kocha aso pesa dhi rumo kacha tich bo rumo uonge investment dhi kelo shida koro gima oningo bed ni jowa ng'eyo en ya pesa en gima rumo to sama wan kode ni to oningo bed ni wa plan to sama wa plan e mesa ka ing'eni gima chandowa en ni seche moko ok wago budget ok wariw minutewa ok wariw mon e budget ilo ka seche moko idagolo pesa idhi e cho ing'yo kibeti ini ponda ato dong ng'ato chieng' moro naneno ka pesa nolutore e cho nodhi gine ne ni opo ma kolutore e cho nikech nodwa nopandre mondo